Ne kwaramogi sadek maroteno chenro en maro imore machiegni wantiere kod mathoth moiko ne chenro ni maro imore kata kamano magi weche ma wamiyo pek. Kalori no ang'egi to tipa no chwadogi. Koro kochwadogi to ji adek gi pikipiki obare oko. Then gin kaka silwaro koto nyako makoro thoni olware chuny ndara. Gari okwanye. Japuonjre ma jagrade 9 wito ngimane ka ji mamoko 4 ohinyore masira mar apaya motimore Nyangweso e apaya ma Kendu Bay kochomo Homa Bay. Of the 1,130,459 candidates who sat for the 2025 KJSEA, 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. Duoko mar penj KJSEA ogola yanga kasomo mar kwano okotimo makare kinde ma nyithindo manyiri oyange ni timo maber ahinya moloyo yawuoyi. Sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi na tunashukuru sana na tunasema tutaendelea kujionyeshana sisi kama watu wa Nyeri. Mimi nimeona boy child huku tumepewa challenge manze, tumepewa challenge si ati. Na mudhoni ounjo record mar piny mangima bang' kwako yien kuom seche 72 maonge yweyo. Kwaramogi los kode lewa duto mag tudruok ma oyaw kendo bod koda chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawacho gi wach malit en ni japuonjre ma jagrade 9 wito ngimane ka ji mamoko 4 to yudo hinyruok e masira ma koch mar apaya ma otimore odhiambo ma kawuono e chiro ma Nyangweso e kar ting'o bura mar Rangwe apaya ma wuok Homa Bay kochomo Kendu Bay. Masira no mano nywanda piko gi lori mane oting'o kuoyo ne onego nyathi ma nyako no mana kanyo ka ji mamoko 3 mane gin go apiko kama oting'o nyithindgi 2 ne oyudo hinyruok kendo ringo de kar thieth. Nyathino ne rik dok dala gi jowetene mamoko bang' wuok e chiro ma Nyangweso kaluwore ni en chieng' chiro ma Nyangweso. Kaluwore gi janeno, lori mane oting'o kuoyo ne otuomo apiko mane nyathi ma nyako nitie gi yo katoke mane omiyo nyathino lwar e ndara ma lori no kalo kuome kendo nege mana kanyo. Ruoth ma alworano koni nyathine ne lori no nyono marach mane okelo thone ka jowetege mamoko 3 to dhi nyime gi yudo thieth. To aneno ka nyathino oting'o ji, japiko oting'o ji 3 gi oting'o ji 3 en ng'at mar 4 giringo to gari moro ya Homa Bay kadhi e road kochimo Kisumu to gari no overtake lori. Koro ka gari no biro to gari chogo ol to gibagni ka gibagni to lori cha ang'egi. Koro ka lori no ang'egi to tipa no chwadogi. Koro kochwadogi to ji 3 gi pikipiki obare oko. Then gin kaka silwaro koto nyako makoro thoni olware chuny ndara. Gari okwanye. To okotimore maber ahinya nikech kata jalini Nyasaye mokonyowa nikech nyithindo manoting'o te gin nyithi ng'at achiel. Nyathi machielo cha bende nyathi jirani, nyathi mane riembo gi pikipiki. Ento wayanene osiptal, condition ne ok ber ahinya but oyueyo to en unconscious, onge gimong'eyo. Onindo kata iluonge ok oyie. But nyiri 2 mamoko nyimine nyathi mothoni to gitoto gi ngima gibedo piny ginyalo wuoyo. Watimo mos ne masira machal kamane odhiambo ni jolupo 3 nowito ngimagi kaachiel yudo hinyruok tok ne tuomgi kod meli e nam lolwe machiegni kod chula mar Remba e kar ting'o bura ma Suba North County ma Homa Bay. Jolupo 3 go Fredrick Odhiambo, Pascal Oluoch kod Wycliffe Nimo mawuok e dho wath Masindo ne wito ngimagi tok masira no jukogi ka gilupo otieno manyoro. Ripot yango ne giwito ngimagi tok meli moro manochomo Kisumu kowuok Uganda. Tuomogi wach moyang kod jakom dho wedhe Edward Oremo ka chenro mar manyo ringregi dhi nyime. Manyarenge nam nyotuomo yie moting'o jolupo iye, jolupo ma Sindo main, jalupo Fredrick Ombiti Odhiambo mayagi Masumbi, Pascal Oluoch maya Sakwawendo kod Wycliffe Nino mabende ya Suna Migori owito ngimagi ka jalupo achiel otonye masira no ma iluongo ni Aboy oaseyo migawo ma ochung'ne weche mag wuoth mag nam kata Kenya Maritime Authority kod migepe mamoko ma omakore gi ng'wech mag yiedhi nam gotieno mondo ginyal keto malong'o singla kata ranyisi moko manyiso ndara mag meli ma ringe nam kanyo gotieno mondo odwok ng'ikruok kata thoge mawuok kuom ajali ma wayudo kuom meli madongo ma bende ting'o misike kata bedo e wuoth mar nam gotieno seche ma jowa bende lupe.
Atamalo 75 ma jopuonjre manyocha timo penj mag grade mar 9 ma KJSEA yudo maksi madiere kadhi nyime kata approaching expectation kadhi nyaka exceeding expectation mano madwarore. Kit somo mar creative arts kod tuke kaachiel gi mar pur jopuonjre otime maber. Kakwano kod sign language to otime makare ahinya. Ka Judith Omondi lero atamalo 60 ma jopuonjre onyiso dwaro mar timo tiegruok mar kwano, science kod lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo. Kokalo kuom mbui mar duol matayo penji e pacho kanek, jopuonjre manyicha otimo penj mar KJSEA oyudo ayanga duoko gi mahawo dwe achiel bang' tieko penjgi. E ripod nek, mana atamalo 25 mag jopuonjre ema ok ochopie maksi makare ma en approaching expectation kadhi nyime, ka atamalo 75 to kalo approaching expectation kadhi nyime. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Creative arts and sports registered the strongest performance with 96.84% of learners attaining approaching expectations and 2 above. For the first time in the Kenya education system, we are reporting on the learners' achievement using a rich array of data that has been accumulated over a period of time using both formative and summative assessments. Ripode yo yango ni somo mar creative arts and sports otime maber ma oloyo kod atamalo 96 mar jopuonjre ma oyudo nus mar maksi 4 kadhi nyaka 8 kata chakre approaching expectations nyaka exceeding expectation. Iluwe kod pur kata agriculture, Kiswahili kachiel kod social studies. Ka jopuonjre manyiri orienye mahawo somo 5. Out of the 12 subjects offered at KJSEA, 7 subjects recorded a higher proportion of learners performing at meeting expectations and exceeding expectations. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. Kata kamano, remo neno e somo mar kwano, kaachiel gi sign language ma jopuonjre ma oyudie maksi madiere kadhi nyime, okoromo atamalo 40. Thoth jopuonjre gi e ote mane gichiwo mag skunde, mahawo atamalo 59, gombo timo tiegruok mag kwano, science, lony manyasani kod tije lwedo e sekondar mamalo, atamalo 46, gombo timo social sciences, ka atamalo 48, to nooro kwayo mar timo arts and sports. Higani e kwan mar jopuonjre milion 1.3 mane otimo penj, atamalo 56 ne ni e kind higa madwarore, mane ni piny mar higa midwaro ma en 13 dok chien, ne gin atamalo 3, kama okalo higa ma idwaro ne gin atamalo 36. Oti kod penj 3 e chiwo maksi e duoko gi, kama oriwo penj mar grade mar 6, ma okawie max 20, grade mar 7 kod 8 okawie maksi 20, kaachiel kod penj mar KJSEA ma okawie max 60. Gikone klas ma okwongo mane ochako lai manyien mar somo mar CBE ikore ne donjo e sekondar mamalo kata senior sekondar gi report manyiso ni mahawo atamalo 80 kuomgi okalo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapod ntiere weche mag somo, duoko mokwongo mag KJSEA mogol kawuono choro piny Kenya machiegni kod yweyo chutho kit somo mar 844 lokruok makamano manochakore higa ma 2017 kauno chope ng'iende ka grup mokwongo mar CBE otieko somo mar junior kendo koro gichomo senior school kama gibiro kawe higni 3. Simfros Okinda chuler ewi pogruok madhi bedo e kit somo ni kod machon mar 844. Malach odiochieng' mar chiwo duoko mag penj madongo ne nyiso picha machalre. Miel, wende, mor ma jopuonjre kod jopuonj kod nyasi mag pako skunde motimo maber. Picha no opogore kod odiochieng' ma kawuono kigolo duoko mag penj mar klas 9 KJSEA e okang' mokwongo. Piny oling' thi onge luongo nying sikunde kata jopuonjre motimo maber maloyo jowadgi, ka ng'eyo kaka jopuonjre otime penj owene jonyuol kod jopuonj gi jopuonjre giwegi.
Kopogore thuolo machon, penj mar KJSEA ogolo sigo mapek e kor japuonjre mane nyiso ni japuonjre ma oreme penj ngima mare ok dhi maber ahinya kipimo kod mago motimo maber ahinya kotenore koda weche mag yiero skunde mabeyo. Ne jonyuol mathoth gi poko lony malongo kod lai manyien ni KJSEA ok bi gi certificate mak mana jopuonjre biro yudo boke manyiso ka gitimo e kit somo duto 12 ma dho ngere dendo ni result slip. Kit duoko no bende oke machiw maksi duto ma ibiro tigodo e tero japuonjre senior school kalora ni maksi mag KJSEA ikwane yo mopogore. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJSEA. Senior schools ibiro pogi kalore kod kit somo magichiwo. Kit somo go otingo STEM, mano kama otingo science, engineering kod kwano. Machielo en social sciences, ma ne jopuonjre matimo maber e somo mag dhok kata humanities kod somo mag dini. Kamogik en arts and social sciences, ne jopuonjre mani kod mich e weche tuke, ngwech, drama e kin mamoko. Senior school opogi e kidienje 4. National schools machon sani iluongo ni category 1 kata C1. Extra county schools sani iluongo ni C2. County schools iluongo ni C3. Ka sub county schools iluongo ni C4. Jatatije mar TSC yor kojolo Evelyn Mitei olero ni jopuonj oseketo ikruok makare ne lokruok manyien ka jopuonjre mokwongo donje senior school Januar higa manyien. The transition demanded courage, adaptability, and strong learner-centered approach for our teachers, and I sincerely applaud them for embracing the competency-based education system and its assessment model. They have shown remarkable flexibility and innovative leadership, realigning instructional approaches, guiding learners, supporting projects, and preparing them for assessments that prioritize skills over memorization. Kamudho mandiwa umoka ngachiele kit somo mar 844 kendo tari ne penj maduong' mokwongo ma jogedo chiko KJSEA e bo CBE. Piny Kenya chorore machiegni kod loro chutho kit somo machon mar 844 mabiro rumo ayanga e higa mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV. Doma malo chungo chendo madhi nyime kod winjruok mande obede kin piny Kenya kod piny Amerika ibero chendo mag thieth mapacho ka. E kinde winjo bura mano chwale do kod senda Busia Okiya Mtata do golo chik mondo mi chendo duto motudore kod chiwo nonro mopondo mag thieth mag jo Kenya. Kra nonro moro amora mar kit thieth ma jo Kenya osebedo ka yudo kik timre nyaka burano winji e kind joma chiwo ng'ur kod joma makne gi bura. Winjruok mar bero chendo mag thieth kokalo e chiwo nonro mag thieth e kind piny Kenya kod Amerika noketie kogno kod jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Amerika Donald Trump tarik 4 dwe mar 12 higani. Jagoro mungiore e migawo mar chiwo thieth mano oumo luga koro wacho ni winjruok ma jiwo thieth manigi ndiko gi piny Amerika adhi chiwo thuolo mag tich ne oganda 10,013 kokwedo wach jogo mapingo piny owacho dhi e doho kowacho ni e winjruok no onge kamoro amora manigi yie ni gidhi chiwo oko nonro mar oganda. Kata luga mane otelo sidho ward mar Otanda 120 chendo manyien ma chiwo thieth e gwenge e kinde mamoko e kwar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga koro wacho ni piny owacho medo keto maineno ni thieth mar oganda ma giyudo ni kare. Mago ne wacho ka omedo jiwo oganda mano ndikre bwo okumba mar SHA. And this is a call that I make to the country, that I make to you who is graduating today, and to all health workers and health professionals all over, that the greatest need in healthcare today is to humanize healthcare. Kenyans have embraced, and we thank Kenyans, and particularly myself, I want to thank His Excellency the President for giving me the opportunity to lead the negotiations. And we want to assure everyone that this deal, as the President mentioned,
is one of a kind in the amount of resources, but also in the manner in which those resources will be used efficiently, effectively, and accountably to get Kenya to that stronger, resilient, sustainable healthcare system. Jatend piny Kenya William Ruto osidho kinde 54 ma pacho ka osimbo mar kinde madongo kata senior councils e kar jot maduong' ma jatend piny e boro Nairobi. Mokuongo kinde mane osidhi gin PLO Lumumba, Ambrose Rachier, Speaker mar od bura Moses Wetangula, Elisha Ongonye kinde mamoko. Ruto kod Ogai Madowo Martha Koome ojiwo kindego mondo obed e lai manyime kelo lokruok kaachiel gi nyiso kido makare ne okinde matindo. Chris Owino nigi mathoth. Jatend piny William Ruto onyiso kinde 54 mane osidh kondo mar okinde madongo mondo obed ranyisi maber mar bedruok e apisi kaachiel kod bedo e paro manyime e kelo lokruok pacho kae. Congratulations. You stand here today because you are beyond question, truly meritorious of the distinguished title of Senior Counsel. This is not only a badge of honor, but it is also a solemn recognition of merit, responsibility, and trust. Your conferment of the rank of Senior Counsel is therefore not accidental. It reflects your years of ethical practice, intellectual rigor, and unwavering fidelity to the rule of law. This honor also imposes on you obligations, and by being inducted into the rank and dignity of Senior Counsel, you now step into a calling of leadership within the profession. The younger generation of lawyers will continue to look upon you for guidance, not only in the legal craftsmanship, but also in ethical conduct. Okinde makamago mane owal kod duol mochung' ne ng'iyo weche mag okinde pacho kae JSC oting'o nyaka Speaker mar od bura Moses Wetangula, PLO Lumumba, Jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, Elisha Ongoya, Katwa Kigen, Mudhomi Thiankolu, kod Ogai machon mar okile Nelson Havi e kind ji mamoko. You are called to safeguard our democracy, to strengthen our institutions of justice, to support necessary reforms, and to help widen the door of access to justice. Kaoloso e kindeno, Ogai Madoho Martha Koome oparo ne gin bad migawo Madoho kod kinde onego wuoth e twech achiel kaka yo mar miyo jopiny ratiro kaachiel kod nyayo demokrasia. I therefore challenge the senior bar to take the lead in mentoring advocates and in nurturing a professional culture where competence is inseparable from integrity. It falls upon you, colleagues, to ensure that the legal profession remains a guardian of justice rather than merely a marketplace. Koome bende ojiwo kinde mondo ket tiegruok mar okinde kaka lony ma omi luor ma ok sekta mar loso pesa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi tok lipot ma Chris Owino obedo kawo yueyo wa mokuongo kata kamano Steven Otiwa mwalimu bora iwacho ni nitiere koda kaendi kine gwenge mag Sindero kamano kuom keti Ramogi TV. Tony Oimore jafwambo ayie kendo asiro weche ma adhi nyime ahinya to nyako ma Trufena wacho ni an gima nyalo timo en ting'o constitution kuom ndalo 10 e dho apisi mar CJ mondo bede sirikal olo chike mag Kenya mag ote mopogore opogore ma yudo Kenya kwara mo kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth e chenro mar Oimore. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill.
FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. My mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jawache lo pinyo wacho Isaac Maoro kwa Uganda jo Kenya mondo wuogo kwa Yanga odiochieng' makiny kendo yore nyasi ma jamhuri mbiro bago e alap manyayo e chuny boma ma Nairobi. Nyasi no biro nywando nyisruok mag jolweny kaachiel kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Maoro yango okenge ma piny Kenya osegoyo okenge kaka limbe, tourism kod rito lee mag bungu wildlife. Komero ni mago yango dongruok ma piny Kenya osegoyo kendo nyiso nyalo mare mar tayo chenro mathoth nyaka mag pinje monywando pinje maoko. More is expected tomorrow when our armed forces display the trooping of the color, more cultural dances and other entertainment right at the Nyayo Stadium, and of course, the most expected address by His Excellency President William Ruto. And we are waiting to hear that, and he has promised to shed more light into what we have done so far as a country. We therefore, as a government, welcome all Kenyans to come and affirm our patriotism and pride in attainment of our forefathers' post-independence dream. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa moja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Jatend piny Kenya William Ruto dok ne chenro manoketi ma ka jolimbe mapacho ka ndi chulo osuru mar kuonde limbe kokalo e yor mbui ma eCitizen. Gino mawacho ni osekonyo e medo nweng'o ma piny Kenya. Bende yango ni lee mag bunge machalo kaka liech kod omugo osemedore e pacho ka, kata kamano mwanda kod magwar to kwan gi osedok piny e pacho ka. Ne en nyasi mane obage kar bagoromo ma KICC e boma ma Nairobi. Nyasi mane otele gi jatend piny Kenya William Ruto. Wapi makofi tafadhali? Jatend piny otiyo kod thuolono madok ne chenro mane sirikal oketo mar chulo osuru ma ichule kuonde limbe mapacho ka e yor mbui mar eCitizen. This year's Jamhuri celebration is themed around tourism, wildlife and mice. Digitization has enabled us to cut down on corruption, on theft, on pilferage of government resources.
In 2022, we had 300 government services available on a digital platform. Today, we have 23,000 government services available on a digital platform. Ruto wacho ni okang' makamano osekonyo medo kwan osuru ma ichoke thurka kawo ya omenda ma ok okadho bilion 3 nyaka siling bilion 7 kendo dino fuok ma omenda osebedo kalalgo e yor mibadhi. I remember when we finally made the decision that you can no longer pay cash to go to any of our tourist facilities, that you had to pay on a digital platform. There was a lot of resistance. In fact, I remember on one occasion in Masai Mara, there was an orchestrated jam of tourists to show how difficult it was for us to pay on a digital platform. I want to congratulate KWS. They stood their ground. Look at what has happened. They used to collect between 4 and 5 billion shillings every year. Last year, they collected 7.95. Bende oyango kenge ma sirikande osekawo mar timo chenro mag dongruok e pacho ka ahinya te sekta mar limbe ranyisi en kar bagro maduong' mogik e Afrika ma ugwe kod Afrika madiere gedo ma itimo e Bomas of Kenya. By April next year, we will have built the largest conference facility in East and Central Africa. Right here in the Bomas of Kenya. Whenever I get a few minutes in the evening, I go there to see. And if you follow what goes on there, it is being built 24 hours. Because I have given a timeline that we must begin to use that facility and begin to make money from that facility from May next year. Ne owuoye nyasi mar keto yanga report mar nonro mar le mag bunge e pachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Edendi manyar Kenya Trufena Muthoni ohunjo rekod ma piny mangima bang' kwako yien kuom seche 72 maonge yueyo kaka okang' mar jiwo oganda mondo mi orit alwora. Rekod mohewo seche 48 mane osewuoyo kinde mokalo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo chal mar wuodh nyadendi Trufena Muthoni mowuoyo godo rekod kod nonro mare. E kar saa 6 kod dakika 25 mar odiechieng', Trufena Muthoni nyadendi ma jahigni 22 mawuok e kaunti ma Nyeri owuoyo rekod mar piny ngima bang' chung' ka okwako yien kuom seche 72 maonge yueyo. En wuoth manokelo kanyakla mar oganda jo Kenya, jotelo kod johera mag alwora manoyuoro machiegni kendo timo miye jip nyaka chop giko mar rekod mare. Nimetoka Kisumu nikuje nione huyu msichana wetu. Msichana amefanya kazi safi. Sisi hatujalala. Tunaona mrembo wetu tuko na yeye kwa kila pahali. Tunamfuatilia kwa mtandao, tunamsupport kwa mtandao na hata live tumesema lazima tufike tumsupport. Ni msichana amefanya kazi safi sana. Na inatuchallenge na tuambia kila mtu ajitume. Hata rais amesema watu wafanye kazi, usikae unangoja uletewe au pati. Nyadendi Trufena osebedo ka ong'ere kod kedo ne ratiro kod ler mar alwora kuom kinde, okang' ma osemiyo temo timo gigo manyiso hera mare ne alwora kod ngima mar gigo mayueyo. E tielo ni, Trufena okawo okang' mar kwako yien kuom seche 72 otieno kod odiechieng' kaka yor nyiso oganda ber mar bedo kod rito yiende alwora, ahinya to e rito yiende manyachon masani ng'aw kaluwore kod tong'o yiende makinde ka kinde kod nok mar kothe magi. E tielo mokwongo, Trufena notemo kwako yien kuom seche 48 e chak higani kendo nonyalo wuoyo rekod mar Abdul Hakim Awal ma en japiny Ghana manokwako yien kuom seche 24 dakika 21 kod nyirni 4, rekod ma Hakim nowuoyo tarik 23 dwe mar abich higa mar 2024. Rekod mar Trufena matinende wuodhe no chakore chieng' wuok tich tarik 8 dwe mar 12 higa mar 2025 kar saa 6 kod dakika 25 mar odiechieng' e laro mar apis gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga. Kuom seche 72 Trufena ochung' maonge bet piny kata ka koth chwe, onge chiemo, onge wilo law, onge dhi e ot madundo kendo onindo ka ochung' e ikoyo.
Ponono buk mayango rekod mar piny ngima mong'ere kaka Guinness Book of World Record oyango rekod mar Trufena odhi bedo dhano mokwongo e piny ngima manoketo rekod mar seche 48 kendo bang'e wuoyo rekod mar seche 72 e kinde mar dweche 9 kende. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko kuom mon liet e kaunti Migori seyo moko kuom ruodhi kuom midhieche magikale ka gimanyo mwandu mag weg pargi ma oweyo negi kaka lope kind mwandu mamoko. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Mag mondo to ahinya lo e kind mon liete ka achiel kod moko kuom jokanya anyuolagi to ahinya ka yuochegi en achiel kuom midhieche madongo ma moko mon liete pod ywago e kaunti ma Migori. Ndo ka perpetrator en yuora to perpetrator nyok nyal make nikech an lweta ni nono. Moko kuom gi oseriembi e lope ma kuom kinde mathoth yande ne gidake ka ging'eyo ni mag wuon pargi ma osenindo. Ka moko kuom mon liete be nitie doho ka manyo ratiro. Moko kuom mon liete wacho ni giserem yudo mwandu mane wuon pargi oweyo negi nikech gik mathoth ma oting'o ruodhi ma otenore nyakonchiel. Land rights for women and widows are ignored. Legal provisions are overridden by discriminatory customs and corrupt local administration during land succession. Harmful cultural norms override legal protections with impunity. Nancy Adongo men jakom marwako mar mon liete ma bende ong'ere kaka smart widows wani moko kuom ruodhi osebedo ka koro ongo nyakonchiel kod yuochegi kendo koro mayo gi mwandu. Ing'e maber ni ato lweta ni nono an chilie. Takelo ni wach adier wach ma samori maya lopa. To idhi wacho ni ng'ama miya miwa uru thuolo nikech mikwongo kangaru kot minyiso wan wadog wadhi wabed piny kaka nyuola ni. Inyowa. Ywak ma ogol kod moko mon liete osir kod jokanyo irwego makerogo mag oganda ma oting'o Women Collective Kenya ka achiel kod Peasant League ma bende wacho ni piny owacho serem e konyo mon liete ma imayo mwandu. Letu tumefanya solidarity walk kwa barabara tukizungumza tukitoa sauti kwa yule mwanamke ambaye anapitia dhuluma na hizi toka nje kujitetea. Tumekomesha katika jamii ya kwamba wanaume watulinde. Giwani apisas mag piny owacho oserem keto tim chike manyalo reso mon liete ma isando kendo imayo mwandu. The failure of police and chiefs to act is a first line breakdown. Perpetrators with money or influence are shielded. Victims are discouraged from reporting and cases are buried. Justice is delayed. And justice delayed is justice denied. Lilian Kiptui wach ni piny owacho nyaka koro wuogo kendo koriti ratich mon liete mana kaka irito ratiro mag jokenya mamoko. Matrimonial Property Act explicitly secures women's rights to protect within marriage, but widows are routinely dispossessed through corrupt and discriminatory succession process. Kenya is not a country without laws. It is a country where laws are selectively applied. We remind the state of its legal obligation to protect women as per Article 2 of UNROP, which talks about general obligation of the state, and Article 43, Clause 3 of 20 of Constitution of Kenya 2010. Lipod yango ni thoth mond liet serem ka okang' mar chik ne jokanya anyuondgi mamayo gi mwandu nikech luoro ni dhiriam gi kod anyuola. Mashemeji nyanyasa mine to mine oling to wacho ka ni mine kiwuok oko midhi report ng'ani to ng'ani ok bichako wabro stop gimiluongo ni gender based violence. Mine oluor, mine kia ni nitiere gimoro ni right of women to success iluongo ni succession. Bidhi iridhi lini land mar chuori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala matindo manie sekta ma twang'o lewni e boma ma Homa Bay yudo tiegruok e yore mag nyalo bero godo tijegi e bwo chenro ma piny owacho kokalo migawo mar riwruoge mag saga mane gichako mageto counties 47 e piny Kenya. Chenro ma itayo gi duol mochung'ne ohelni matindo mong'ere ni Micro and Small Enterprise Authority mitimo gi piny owacho ma piny Kenya komakore gi bengi ma piny mangima World Bank. Riwruok ma jogo ma twang'o lewni e boma ma Homa Bay mong'ere ni Homa Bay Smart Tailors gin achiel kuom grube mane yudo thuolo mar donjo e chenrono kendo gisebedo ka gedo tiegruok kuom ndalo 4 mag yudo lony kod riekni manyien e tije ma gitimo. KJET program is the national government project in
in which the World Bank and the Kenyan government have come together to stimulate economic growth within the country, within that the bottom-up economic transformation agenda. And MSEA is an implementing agency to make sure that the programs that have been identified within the KJET project are implemented on the ground. Watim registration koran gigni abich. Gruban no chaka higa mare no ket official higa mare 2021. Koro watimo tije mag twengo kama wantiere kendo members are very active. Koro sani program wantiere go kanen program mar KJET ma sirikal okelo na mondo bi okonya ka jok matimo business matindo tindo. Especially koro wanto wan jotwengo. Koro mane gimwa deal godo sana. Koro KJET program obiro ka mondo mi opuonjwa kaka wanyalo timo ng'eyo ohala mwatimo, kaka wanyalo ohala wadongore go sok dongre. Koro nomiyowa onyisowa gima wanyalo timo mondo mi wadonje MSEA. Bang'e ne wadonje MSEA. Bang'e ne omiwa charan to nokel ne en charan gi masinde moko madongo moriwre nyaka carpenters nyaka tinsmith. Manu andiko barua ma jo KJET noyie mokawo wa Homa Bay kendo nokelnwa puonj. Wamor gi puonj manokelnwa. Koramo gi tok report mopogore opogore motenore kod ahinya weche mag ohala antiere tiegruok mimiyo ji gwenge mopogore opogore. Puoch gi pak ne moko kuom jopuonjre ma duoko magi osewuok bang' penj ma KJSEA. Ang'eyo ni kor gweng' kanyo nitiere ripode mowuok mopogore opogore kendo winjo kanyo kaka Judith Omondi kaachiel kod Simfros Okinda noleronwa kendo yangonwa kaka chenro biro bedo kabet ka jiwuok e KJSEA kendo chenro maso mar 844 dhi ka gima rumo koro sani en CBE kod ka gidonje grade mar 10. En puoch gi pak ne moko kuom jopuonjre ma duoko magi osewuok bang' penj ma KJSEA. Nitie nyako maluongore Naomi Akoth Ochieng ne somo Rongo Success Academy. Oyudo kanyo points 64. Puoch gi pak Naomi Akoth Ochieng kuom yudo points go gin 64. Serena Aluoch Arena Selena Aluoch Arena nosomo Rongo Success Academy. En bende yudo kanyo points 66.11. Serena Aluoch puoch gi pak kuom tuo makare penj ma KJSEA. Tesla William bena pod wuok mana Rongo Success Academy. Bende yudo kanyo points 70. Puoch gi pak ne Tesla William mar Rongo Success Academy ma bende yudo points 70. Wantiere kod Evans Omondi Obiero mar Golden Elites mind in Kisumu. Oyudo points 66. Evans Omondi Obiero oyudo points 66. Onosomo Golden Elites e school mano mantiere Kisumu. Puoch gi pak ne Evans Omondi Obiero mosedo duoko mare Tesla William mar Rongo Academy. Serena Aluoch Arena mar Success Academy. To Naomi Akoth Ochieng ma bende mar Rongo Success Academy. Gin ote ma oyudo kanya kwara moga jwang' kaluwore kod jogo ma osemiyowa duoko magi kotenore kod duoko mag KJSEA. Ang'eyo ni kor gweng' kanyo nitie jok mantiere. Nitie ote ma yudo kaendi Calvin Ochieng erokamano wacho ni ote mar Jamhuri kiny en chieng' yueyo abro dhi Nyayo mondo mi ane kaka jolweny nyisore kod winjo twak ma jatend piny erokamano kuom mano. E winjruok Kenya kod Amerika, Valerie Anyango wacho ni Ochieng Emmanuel en ang'o ma ji pondone to chakre chon chenro mosebedi ka isire pacho ka isiro kod piny Amerika. Ng'ato konyuol kimiyo chanjo mopogore opogore kind mamoko itimo kod piny Amerika. Magro dak gi kwerie mama sani ema gitimro nade gidwaro. Aeto japuonjre achiel otho e masira mar apaya Nyangweso knockout nitiere kaendi mopogore opogore. Wawada Nyasaye oket chungi kama okwero kamano Laurina Kinyi. Nyar Kagoro lit mana deno mos na janyuol nyathino. Caroline Adhiambo pole kwa familia. Owigo Nyango poleni sana. Aeto Masi Nyar County wacho ni eyawa Christmas ochopo walemuru mang'eny. Aeto mogik Justus Otuol halo Emmanuel Awuoro pinyni
nyathino tho malit ndi walemuru ne pinyni an Justice Otuol mar Obama ya Wendo sub county. Kikidhi mabor nyakwaro Mojwang, waduogo gi weche mag tuke. This festive season, gather your loved ones where time slows down, in the heart of the Masai Mara, because the best gifts aren't wrapped. They are found in laughter, golden sunsets, and the quiet joy of being together. From just 72,600 Kenya shillings per person sharing, enjoy 2 unforgettable nights in the world-famous Mara, where adventure meets peace and every moment becomes a memory. Make this December one you'll never forget. With View Travel, creating moments that matter and memories that last. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli puri. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki, na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujionee vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki. Chieng' tich abich mar jumani, wabiro tero we chuny science mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gima timore en ni dot mar adundo okethore. Wakoloni matut ewi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo kadhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' tich abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, saa 12 odhiambo. Kik bai. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. E dwe mar Disemba,
Sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel, wagwelo mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot ene mogere, ene morite. Kisedonje keny, rwakie Nyasaye e kenyinino. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Wechario kende tok riure kod timba dhula ma Bandari FC ka kocha timba dhula notengo lwete mogo kocha margi Mohamed Bodji. Timba Bandari kokadho kuom jatije mare Toby Kibwana ka okang' no tok duoko maricho molure kinde tende ka kocha Stella Bandari tuke 8 sedo locha chiel wito tuke 2 ka achiel kod duoko Amodhi Abich. Bandari rakore kod Gor Mahia tugo mar ligo dichi makiny alap Mambaraki. Wadhi e gwenge mag Trans Nzoia, paw tuke manyasani ma Kenyatta Stadium e boma Kitale gero ni biro tieko gedo mare dwe mar adek higa manyien okang' ma geto yawo tuke madongo e bomano mabiro e pacho kaka moting'o lig maduong' mar KPL kano lose kinde yawa yanga chakruok mag tuke mag Governors Cup. Governor County ma Trans Nzoia John Natembea otelo ni tuke pacho ka nigi pek mar uchumi kendo medo yuto mar piny mangima. Ogolo kana jokanye sekta mar tuke kod piny owacho mamalo mondo med keto mwandu mabiro ting'o malo talanta kod were ka achiel kod medo kwan welo ma wendo kendo limo bombe mopogore opogore pacho ka. Vijana wanaweza kuchezea hapa na pia mashabiki waweze kuja kuangalia mpira vizuri kwa mazingira ambayo ni mazuri pia, na pia hata sherehe za kitaifa nyingi zinafanyika katika stadium. Upande Trans Nzoia kuna stadium, so unajua tunahangaika tu, lakini once this facility is complete, hata kuwa na national day siku moja kama Mashujaa Day ikuje fanyia hapa, sione kwa nini tusifanyie. Jana tulikuwa stadium ambapo tuliona kuwa iko 70% done. Itakuwa vizuri sana tukimaliza hiyo stadium kwa michezo ile ambayo tunangoja kuleta huku. Tunaomba kuwa tutaweza kuhost team kadhaa za Premier League ama team ambao ziko huko juu ziweze kuja kusaidia mchuzi zinaendelea huko chini. Eden migawo matuke Salim Vuri anoyore chenro mar yawo ayanga gedo ma paw tuke ma Mumbi mantiere county ma Murang'a. Pawno biro ting'o kwan johera 10,000 kendo ni biro yawo gwenge go ne weche mag tiego talanta. Paw tuke no biro gero gi kwan omenda mar $1,800,000 kaka jal momiyo rak nigi higa achiel mar tieko gedo mare. Jatend migawo Mvuria manoten kod gavana Irungu Kang'ata kod jotelo mamoko ne yango ni gedo makamano ni lai kod chenro mar piny owacho tego talanta e kor gwenge kendo yawo gwenge go ne tuke mabiro tego chumi gi chiwo thuolo mag tije ne rowere. Hii kiwanja ya leo tunajenga hapa Mumbi ni kiwanja ya kisasa ya kimataifa ambayo itagharimu $800,000 kwa mashabiki 10,000. Tunataka kazi hii ifanywe kwa muda mfupi zaidi kwa sababu mimi ninaelewa tuna uwezo
wa kujenga hii kiwanja na kukamilisha hata kabla ya muda wa kandarasi hiyo kukamilika. Nyakwara Mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore. Mago ema weche makawo weche manyien ne oloso ni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko maro en Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.